chopo e skul e kinde magineno malo nikech onge mag taulo mag ria pod ni malo kuonde dak ma yuto nitiere piny e gwenge mag Mombasa. En gino momiyo ginyaya owacho yudo duoko maricho e penj omiyo kwayo medo chwal ne joket mwandu kaachiel kod riwruoge mopogore opogore mondo med duogo oko kendo siro jopuonjre manyiri ma jonyuolgi onge kod nyalo. Magi oyangi romo mane bagi kod riwruok midendo ni Rosemary Omwony Foundation e gweng' ma Mtongwe Likoni Mombasa manochiwo sir ma taulo mag ria ne jopuonjre manyiri e alworano. Seche moko timo shopping atere orphanage, seche moko luongo nyithindo manyiri e community kaka koro kawuono ni amiyo gi sanitary towel, seche moko bad limo mine ma onge chuogi katero negi shopping gi pesa moro matin. Kawuono na arwako nyithindo 100 gibiro around 116, lakini gitegi yudo funds ariyo at least biro tero gi for 3 months kata 2 months katin. Kwa hivyo yudo ni event aina ni atimo eiga kata diboro. Tamwombea Rosemary apate kuzidi na hii foundation yake ipanuke, azidi kusaidia watoto wetu waweze kujikimu kimaisha, kwenda shule na mambo mengineyo, kwa sababu watoto wetu tunapowaona kama hawana sanitary towel, kwenda shule kwenye ni shida. Ndio kipatikana na hizo hali tunaona aibu hata sisi wazazi, lakini uwezo hatuna. We have sports whereby we encourage boys and girls to keep themselves busy when they have closed their schools through sports for fitness and health wise. Kadhi nyime gavana wa Machakos Ovinya Ndeti koro kwayo lam kod riwo lwedo kanyakla mar